Nyakochia era gibola miseyudo nyudo nikelo Nyakochia jolokore Neje lunga nisandi nango Nyakochia Mimi yere konde jelu siko kachandi jimo Nyakochia Utemo kabino wada tema kime dola Nyakochia Nyakochia Carol. Yes, Nyateva, iluonga. Belpin. Angono matim recho kor kanyo. Natemo loso gimoro kucho depo kamba acham. Puki chiemo. Puka chiemo. Koro kaka donjo fiskato enena jokon enena tedo go chiemo no koro mako ahinya moyo kata tich monego benu tiyo dongi. Ok en kamano jatelo. No angeni tije mantie kucho ka Silva nyalo andol kata onge. Silva nyalo andol tije manie office ka. To office mar Upper Hill. Yeah, dich moro mano makamatin. Koro aben in health worker in. Aben in health worker. Koro dhano tho e hospital, dhano tho nikech koro health worker odich. Onge. Donge ne wacho ni ka ng'ato nigi emergency to nyalo attend to it first. En emergency ma dhano dich chakre wuok tich nyaka tich abich en emergency ma dhano dich. Makata bed in mancho onego bed ni romo gwelo Upper Hill kacha. To ni onge bochuno ma aoke office ka pari ng'at ng'wech romo gwelo. To in monego bed ni tiyo tijno. Koro kamane ka biro tiyo. Ok en kamano jatelo timo mos. Carol. An gwelo mokendo pinje ma oko kendo. Iwinjo? Adwa ne dhi abro oro ni pin mar location kama gintie. Idhi mondo kipwelo go busy. To kikie ni ng'ata wach kodgi gimoro amora. Ginyalo njawa, iwinjo? Awinjo jatelo. Good. But last time you research errands. Osipigi ma jo Nigeria go warasimi. Carol, in nyako maduong' madaki wacho ni dhano harasi, mi nyako mong'e wach weche mag ngero kuchuo gi do ng'eyo, mago flattering. Unyalo flat kodgi. Tinge boundaries magi in iwon. Kamone ge nyon kama kombe nego bed ni nyono. Tek nticho kethre. Nikech kata pesa ma tijino dhi golo ing'e maber. Do ing'eyo? Sawa jatelo adhi timo kamano. Carol, to sausage moko miwang'o ga kanyo go. Koro ng'ama idwa nocham gima koro idhi gano. Odak mani jokon ka chielre gik moko. Tedde sausage, tedde gik moko te. Kati mitiyo to onge. Abis nyara. Oyawre. Abis bia ne matini yawa. Jaber bia matini, Madhe ano okadwa biro. Sud kae yawa bis wuoya. Kori wuoya ndara. Okadwa stochu. An message ni awenu pesa no. Chamuru pesa no ki table mundu bedo go machwe. Abis. Iwinjo. Ne. Dongi ni nyalo paro kana nyisi ni table poko chula pesa. Dongi ni paro na wuondi. Dong kori neno gi wangi. Awenu pesa no madhe. Awenu. Iningeni kawaga na thako rande. Iwinjo this. Dongi na nyisi. Ni table odagi chula pesa na. To ni wena wuondi. Dongi neno kendi. Ne. Ineno kesini. Koro dhi mbele. Dhi chopo nyaka iri CID. Tadwa ni mondo in emibed na witness end mara. Nato witness tabedo na ng'we case no. Ananti seche manu winjo ru table. Abis donge ni kanyo, donge ni konya tedo yawa. Donge ni gonya kapicha, donge igonya kapicha. Kora dwaro ni ya mondo ater kesni. Table ngini tugo koda, oparo ni odwange ni jokochia. An gi wakinde malich. Nyona nyalo beda witness on the condition ni promise ani pesa dhi chula. Abis. Ne. Kara watimni we aor ni 500 mano mar commitment. Mondo koro dong kaso wedhi bedo witness. Bas, aseore yudo. Odonjo. Bas. Commitment. Wachana ni commitment. Ema wacho. Ani yeni gimarach na madhe. Ni wach go wiya go wani omiyo ilawa nyake hotel. Mos nyara yawa. Ago mos. Donge ng'eni kin kae ka Silvia onge to ine nyara yawa makonya. Wacha dier. Awacha dier ya. Ine wanga to ine nyara kae. Koro an donga setieko kara waluok sendegi mondo adonje jikon. Apana guza. Sande an maluoko ni. Iwinjo?
Adis, magi ahingo. Madhe. Donge dwala bed ni witnessed. Eh. Yana jalo tamora. Kaka mano to kara timwa. If you resist, Tim. I resist. Hey, bro. That is a job well done. I'm so happy about that. So, I'm sending someone to make sure that you're comfortable. Yes. Let me call in a minute. Choke. Na mumi tu ma donjo fiska okidwo ngidonja donjo fisika. Loko office ni abolition block mi donja za midwaro. Most jatelo akelo documents. Kiki chaki donjo fiska kapo kidwo ngotiri. Mi mandi ko office mani okina abolition block. MCA. Ajatani. Kare unkafe. Rabet. Idina. Jabe. Kare inka. In fact, in any front office kaja. Hata mapenye ni ngamanika. Kare mana yeka unge ngato mbele kujo. Nyalo ditiji. Rabet. Inade. Au shikope. Gima bela lakini seche moko gitwa doja donjo fika mata giduongo tinge one deals what go fiska. Amagoto gikmatenda. Mana nyisa. Abro mana. Can always catch. Yes, abro mana loso. Yeah, umako boloso. Yes. Otherwise, amba biro ka good. Yote no jawar duogo kose. Mana the biggest news minya receive. Okumane tu news mana bet ma warito. No, mo ken mar jawar. The biggest news man go ka wuono ne. En kambi wacha. Oyudo contracts adi. Ario from the county. In fact, on Monday morning, onigubena the follow up from the office mamalu. No, I bet man okane kind good news. Ini paron 300,000 man wagolo bwa miyo procurement office ne en marangon. Muke lugini. Okumane kenjwa. Muke lugini jowa. Use money to get money. Kare kono kikel teach wati. Kono kikel teach wati. Kono ineno usike moko manwa order kande. Usigo sechopo. Usigo kande sechopo. Kono kata minni donjo kane. Iyo daka wewe kamlesh. Okay. Sechopo. That's nice. Kono mano don good news times too. Mano the second good news mo yudo wo juchi maka wono. Yes. Very nice. Usigo gino kubeni kano. Gin kechok gino usigo matin. Sa to kare gingeny machal nade. Boxes mi adek. Box mi ade. Idwa kano fiska. Magoda kano fiska ya la box. Magoda kano hapa ile office hapa. Kocha mi kano gi. Kocha manyaka kan gi. Koro gima dwani tim? Yes. Adwani rang na ujande manyalo kano gigi. Ujande makia watu gibende gi kiai. Adwani kabet tigol gi mani ward moro ki ward waka. Makia. Kabet. Adwani tijno tirotieno. Sama pinyo leng, sama muto koro twe piny maber. Adwani ujande go kaw ya kati keto gi mtoka. Adwani kaw ujande go tilworo kod gi mtoka to gipopa ni gichopo kanyo. En na gipango gichulo gi pesa michulo gi to gidhi kama gidhi. Kanya bere. Gitije masetiyote. Mago tiji matindo. Ntie vijende madhi omo. Modaga mani gonya ka. Odi nyiso gini tich moro neno kamago. Koro pesa dhi nego wambele. Mane ngi omo bedo dak. Bana pesa nego. What you fiscal deals wabende? Wacho mbele. Ale mano. Adis. Gibson. Ber. Kwani duogo tich? Oda en mana temo. Ero mede konyo kanyo nyathiwa. Kapenji. Kwani stima ngoko kacha? Adis konya luoko sende. Mama. Kwani kendende kadhi stitch? Oyo. Ineno Adis nyaka ket machiegni. Nikech Adis ema koro dwa tiyo go ka witness ed mara. Wade. Kare geo ni kanga to digi kesi dwaro nyaka witness. To dakni kama muna bed witness ni? Wan jibinge nin kakawi to gidhi wacho ni nitiyo na. Koro mara ni kesa jonet. Kota jonet. Okadwa mano. Mande koro in be ikiko gini. Ikiko court gi ilongo nango mar school gi. Debate. To nani no biro ka? Village rep. Owacho nango. Owacho maber ni kes no ken mar tero ka police. Kes no ter ka chief ibokonyi. Ka chief gi ka police dong romre yawa. Gigo makre ma des ngenge mapogo gi diere. Wan jibi. To in ngere ni gigo makore in isedhi ka chief kuro ka. Mama. Dong gigo nika kamano kata dala. Ka chief nika, ka police nika. Singenge mopogo giga. Komo mo chief koni, omiyo police. Mondo mi gitich mayot. Mano kiny ko gwen. Amondo kanyo. Jaber. Madhe. Kwani an monego bena luoko sande ma ji biro godo. Adis. Kwani pok itieko luoko sande mani luoko?
Wanjibi. Mano werigo. Jabe. Ero kamana enya istio matek ne keta sende ko kanyo mago we. Ero rego lega. Koro kinya bogocho ni anyisi kaka weche dhi. Sawa. Ero kamano. Aya sawa. Adinyo. Stop it there. Where do you think you are going? Ne awuoyo kodi idhi kanye? Enuri, don't have the order. Ntie odi more plot kadonge. Igera ot moro kadonge. Baby, hebu niangalia kwa kidogo. Please. Enuri. Wekitimori kama. Neno kabiro gi wendo. Kiki kuod wiya. Tira mos, pesa no kinya chuli kiny. Kena nyara meja nok timrega kama. To ano kanyar meja. In fact, ko kinya chulo rent, to the best thing you can do is to leave. Ok ni bedo kationge pesa. Baby. Just 1 minute, baby, 1 minute. Ne iwinjo msichana. Huyu kijana sijalipa rent miezi ngapi? 3. Enuri, bid mos bana. Giwanya la sort. Baby, deb mos, wewe ndo adonye. O mata kawa, but remember, ni ingideni mar pesa mang'eny sana. Sawa? Baby, kama tuwezi ingia hapa, acha mimi nirudi kwangu. Oko riemba order. Oh, I'm sorry. I'm sorry for the inconvenience. To kare in manager luo. To make oke kijende monego beni wuothogo. Inyako madende ber kama mabru negi gi kech. Koka chwarni mane dalani. Kijana molil is not focused. Ne ineno nyara. Kidwaro life partner to manye ng'at moro ma focused. Sawa? Iwinja baber nyathina. Ne kijana. Nyaki bed ng'ama chulo. Baby. Magi tukura ngogi. Ngira ngoga ikoro. Wewe ndo anasema ngo. Kyoko kinya chulo reto mane gik matimoreni. Aina hiyo adwa donjo. Dugna pesa na. Pesa mane? Dugna pesa na bro padi magi ngogi. Oh, aduko ni pesa mane? Pesa mane maduko ni to pudin gideni mang'eny kamano. Ne kichake wacho gime wacho mar pesa no. Adhi loro no. Di loro kichuna. Ne adhi poka ni nyalo pada. Padi magi ngogi. Ane nyalo pada. Ane duri choni yako cha. Wanjibi dongoro watie. Kokoro sirmo made. Donge gine oganda no iseke. Asebudo madhe. To kamoro bintire agad ng'any bitienda yawa. Asongo. In kaneni to chunya lewa matek. Nyakochia, kwana sichwanyi kure yawa. Ichamo kedhno yawa. Mane kaka tablet oketo nyakochia gi ng'wech. Bia wo jatendi no gi gowi. Mano to timo marach yawa. Koro nyakochia otime ang'o? Nyakochul. Ne Kasongo. Wach pesa no werigo. Nyakochia be osewerego. Mago gik matindo mok dwa bed ni waluo sate. Apenji nyakochia we nus koso we full owete. Nose miwa deposit chon. Koro wach go be wasewerego. Anyis wudluo onge nyuka. Wadwa loro. Wanjibi. We anadhe aneno ka denda kenge. Indong kori loro tefa. Onge wach mama. Pasto. Si abo biro kaigo kase wuok mana kocha. Onge wach mama. Ang'eyo. Aya. Ajibu. Apenji. Nyakochia kiny dhi kanye? Mondi tim yango. Koso tinde iselokri dhako aketie chama mar mine. Wudluo adwa loro onge nyuka. Yawa Wanjibi yawa. Dongeni unjoga. Nyaka gini joga dhi nade. Security. Bwana ne wele uchunya. Ala loro bwana. Nyakochia
iseikori ne miel. To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso kangeso nyaka mwajo mtakresa ngwena nyaka sauti eza. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro N Thunda Kuma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Simingene tijino ne en tich malong'o, mane momiyo nawuok mana kamano. Ichako kendo, isiko mana ka in tich malong'o. Kare en tich mane ma initiyo, wachnwa. Ok anyal wachoni ni en tich mane. Nang'o? Mayie, ang'o momiyo iranga kamano? Dawe, onge. Adier. Kare in iparo ni an akia kando mogo, ritane matini ne. Mayie yawa Rajiv, initimo ang'o? Sanju, mama na. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nyakochia. Can I come in? Don't come in. Sylvia. Yes, Jatelo. Anno koro in gi office etiquette maber ahinya. Mane madware? Amor kana mano. Koro akonyi nadi? Jatelo adwa wuok nikech seche mag wuok tich osechopo. Lakini nok adwa wuok ka jatenda pod ni office. Onge shida, in ka isotieko tijeni ti nyalo dhi adhiya. Yes. Is there anything you need? Ansawa. Makamana ne have a lovely weekend. To kapo ni dhi lemo to iparo bendi lemonwa. Of course, Jatelo. Have a lovely weekend too. To the front door is still open. Inyalo dire mana gi chien matin. To kiwuok kanyo iwacho ni soja npodan ka okadwa disturbance. Okay. Sawa, Jatelo. Apenye ang'o matimore ka? Odni dong' nawe kaber. Mayie jakuo. Hello. Hey. Aje. Hodi. Tonade ba. Amefanya. Imbina na gidisi ni hao. Bana mo kena na disi ka kena no mai machoko ko network mamutani te design cha. Fakti nan kodi kingo. Kemoto kwanda seti minade ya. Awuka base na mayang ni to ka donda maka muniti nyisane ibiro ka yogi mkokuteni meka wude ochiko to kigol kata da. Anto ko edwa na demanade. To mana janta na. Dia man to kuro jamiriambo mani madwa thuwi koda no yawo. Jamiriambo mani mathuo ko wadho penya ne boys man ka wude ko. Piki komba chiel matable manora kariyo loe na we base. Olokore kubni mang'eny. Table mani dwaro pimo. Table mani dwaro piki komba chiel manora. Kama achiel. Apa ni manojo musenge ni mbele ber gite mutwa gi jatelo design cha tigibi. Ena iwinjo. Ka en tablet weri gi wacho no kore en kata ko dwaro pikero tibi twamne. Then ke yudo jatelo to kone niya my time mutiyo gi odieza. Okel daf munda gol ne thum ka gi 2027 kode design cha tigibi. Mane ka kwaso ka jatelo design cha. Anenge kana ne thum no. Table won nju. Table won pesa. Ni table won daf. Ni mano won. Table won ko. Ni mano won. Anene chuga e thum no. Nyaka chu. Ichoga e thum no. Dongene ok iseyudo dansa. Ok dansa. Vixen. Vincent. Ok Vincent. Vixen. Kisunga kia mabeti.
kae. Baby, adani mondo doge ot. Ot kanyo. Kuma no pode wiya cha. Nge kuma doke. Kia teka cha wiye rach. Ngacha cha wiye rach ombachni. Ke wan wachulo ga pesa. Landan lady. Tuna lady no kinya chule kin. Ngacho kwa chule ga pesa. Wadhi ot wadhu abedi. Kana doga chimu moro manyo mamit makanya cham kenda. Baby, ini my mango and apple. Sweet talk. Babe, what are they very good mangen? What rent no? We jali. By the way, I did a lot more can you manya lu mahole chaka sikuge 1 week in kitchen. Then the baddest chief and galia more can you be? Sweet talk. I think one come. So we will give up. Odi. Rock Boys Association. Yeah. Kwenda. Eti dailang. Sape yodi. Yawa podi sama ne GP yawa. Hasola chiel arenene peso krobi. Iwacho ni daw pesa esa bunu ga mar road design chwado dasta maluok manom. Wanga. Kore nyaka wasake asaka ok wajoni ga. Nyaka manya design cha. Atingeni kora nini kama ilate na. Alit ni kendo nango. Inyerango. Jatelo sekonyo jitun pogo gonyu. Han kamina nane asia nyaka town cha mochef suge gweno ayieng meli wada wacho late na moka dwa kata ni parna but odi bingeni madhe wacho ni yande ni odhi manyo kako dhi chulo pesa wa everyone Miriambo nyako chake daf mano mudhiro luko live min Sylvia tam sure ni nokochu aneno tablegi wanga kenda winje ko tiano ni okodhi chulo min Sylvia pesa ni jogo winjore gi table uno selwoku iluoko live mosho apa jane ko ni dhi kanye na timu dong ko chuni no dane gi daw na timu adi jengi 2000 filtao 5 10 yawa mai rachi gik moko wuo Coaches. Irio nadeka. Nti maber won Silvia. Tena ngo matimore ot ka chwar ne odonje od ni koso. Won Silvia chwar to wan ge ot kama be onego beni seng'iyogo. Gira more mamanyo kae to ogwenya. Gimane? En gira moro na kane to koro sani wi wil kama na kiani. To nyako chia. Okinyisa anyalo konyi. En pesa moro mar cham. Pesa di? Almost 10k. Nyako chia pesa en gima definite. Ok wach ni almost. Mano no gima no kupuonji ko chia ukoso. Pesa no to karo de kanye ya. Ne ineno. Manya mos. Ata onge garaka. An bora ni kaend man thoromo. Tadwa pesa na. Pesa no aketo kanye. Iluongo ni visitors book. Odi nango? Mafine. Anti mafine athima nako ibongo nango. Mana this man no karingo mateka mano. Ane sirka beli jo marengo jok mawuotho jok mamol ibongo hao. Mana this donga nene mano en. Iwacho nango. Ne odi. An gi request moro mokario kae mondo adwa ni mondi konya go. Okay. Odi, adwa ni mondi konya kaka dhi neno baba wa. Hey, finally kuri yie moda tiri neno mzaiye. I'm serious. To boy ni chato dake. Boy mane ya. Iwijo. Boy na mune gokunya ana naburu muna kunyi kanyo nikechitie promise antiko ni nocheka alafu gimzaini. Kore umeaburu tiri. Koro yaburu bongo ge antiko ko na kasta nyisi. Anti be ase wuoyo kod agochone okomako. Koro aoro ne text okoduoka pod. Giwei. Onge ngama ko udi kende makeduogo ne ni odi to yao. Sasa wagna wuko na ndio gasta nyisi. To odi mara riyo. Inya paro time mana bedo abducted cha. Yeah. Odi ngana ng'eyo. Anene. Nene kanyo. Aneno ngana obiro e ofiso mondo. Ngama bor kama etoni gi rasta. Tango mi anti kona gi. Ya odi dongi ne ming'eyo gik matimore e ground. Ini ming'eyo gimoro amora to in minya konya. Adwa ni mondo ang'eni gimono miyo ng'ani o abducta. Ok ber ni enu wuotha dong ngima jok moko ni at risk. To kaka ni wuok kamano makeno bibi paro design. Odi Nyasaye mano konya. Ng'ato no donje Nyasaye no jonde chun ng'ato bang' ng'ano biro bokonya. Anakia kaka na wuok kanyo. Kane poka donjo risagodi nan ga Joanda wal go na deal go.
Ang'e jogo kaka operate ga design. Jogo noma. Jogo kupono abduct mu wey, mano gidwan manyuri ai. Koro ka gifwenyo sani ni ne mikoroga kendo ni pekwa wechege. Jogo biro manyuri ai. Ikoni katedhe kanya, you must come back to Odi. Había ted na dhako.